Apisas moko apar manogore e lweny mar ariyo mar piny ngima kata World War II koro omi mich kaka yorno mar duoko lwedo kuom tich mane gitimo. Apisas go bende biro yudo omenda mabiro konyo siro ngimagi e yore mopogore opogore. Efi Nyakidi gi ler mathoth. Kar saa 4 mar okinyi, Kipcherek Arap Biomdo riwore kanyakla gi jowetene mane ogore gode lweny mar ariyo ma piny ngima kata World War II. To kata obedo ni hike oniang', Biomdo pod paro maler kaka ne en hero mare mariwore gi oganda mamoko e lweny makamano. Serikali nasema nataka mtu na ingwenda. Napima kama mtu kishwa na banya namna hii na washa. Kama mtu roho nakimbia namna hii na washa. Ikipima yangu nasema mapana hino. Takwenda mimi nakwenda. Wachore ni oganda jo Kenya makwan gi dikala 98 nogore lwenyno. Kipcherek Biomdo ma en achiel kuomgi ne en dreba kendo tije ne en tero chiemo ne apisas mopogore opogore. Biomdo lero kaka bedo ni ne okosomo kata ng'eyo dho Kisungu ne chuno mondo ng'ato lokne e kado winjre kod apisas manotero negi chiemo kendo e kado rakre gi jo asiki. Afrika. Kibi meat, milk, bread, cake. Mila simama minaingia iko kamba na kamata kwa nini ya lori. Naingia ndani. Mimi tubuia kama nyama au maziwa au very good my brother. Abana iko kitu napajia mimi. Mimi nakuja salama mpaka sasa. Hero margi maduong' en mondo mi piny owacho owinj ywakgi masiro gi moloyo te yor yuto. Joma nogore lweny mar Second World War gin gi tabu nikech jo Kenya ami wigi wil kodgi ok pargi. Koro kosemigi medal kama onge kony moro kendo nikech negi gore chon sani koro ng'eny jok ti ng'eny jok wuothi mboma negi goga odino itgi okuny wach moko be ok nen. Koro ka sirikal mar Kenya nyalo konyogi to nyalo bet maber kabisa, wanyalo mor. Kwa mwaka mara 2 wanaletewa hela ambao tunahakikisha kwamba wale wote wako hai wanapata hizo pesa. Na hata wiki ijayo kuna pesa ambazo tunawapatia ambayo tunawasubiri the British League ya Kenya ambao ndio wanaandika hizo checks. Kata obedo ni koro gionge teko kaka chon, mich magiyudo en rapar ahinya makinde mane gigore lweny mar ariyo ma piny ngima. Efi Nyakidi, Ramogi TV.